naenda upande ile. Kapod wantire gwenge mag nyandwat ma piny Kenya, Uganda modak e tong' mar Kenya kod Somalia nobagoromo mar kwero mabro dhi kuom ndalo ariyo gweng' ma Handaki mantiere kilomita machuok kende kuwuok e tong' mar piny Kenya. Romono kero kamoro achiel jodongo kod mine ka bende ogeto rango weche mag bero kwe. Ndalo machuok mokadho ji maromo 12 ne onegi kod kweth njore mag Al-Shabaab kilomita machuok kuwuok e tong' mar Kenya. Negisingo tiyo kanyakla kod kweth mag arita kwe ka gichiwo malingling kendo bedo akicha ka jod bura ma Wajir East Adan Daudo yango dwaro mar kelo apisi mar choko suru e tong'no kendo bero weche mag ohala e kind pinje ariyo. Our livelihood is intertwined between the two communities. We have agreed and resolved that we will secure the peace. We have agreed and resolved that we are going to maintain peaceful relations between the two countries and the two people. And we have also resolved that we are going to share the mega resources between the two communities. Lakini serikali peke yake hapana weza kuchunga nchi. Mpaka sisi watu ya kijiji wakuwe na masho mrefu na msiko mrefu. Wajue adui yao ni nani. Askari peke yake hapana weza kuchunga kitu. Hiyo nayo tumeelewana. Wananchi wafanye na nani? Na wale ambaye askari wako hapa. Kama wataona kitu mbaya waeleze. Tungependa hapa ifunguliwe custom na mapaka ifunguliwe. Hiyo ni maombi ya kwanza. Ya pili ni mawasiliano katika upande mbili, tuchunge usalama yote pamoja na